Erokamano ahinya. Nanyisogi kanyo ni chwalo ripod osuru ne jogo kuma samoro ok nyal ng'eyo dholuono en filing tax returns magi nyakwarom gajwang'. Bed ni intiere koda KRA pin, bed ni inje ohala ondiki osara nyakwarom gajwang', kata bed ni okisebedo kichulo osuru ne piny owacho, nitiere gini mong'ere kaka zero tax kata mana nil tax returns, wabiro bedo kwago mbaka. Kata kamano kachako kodi CPA Eric Odera, yes. Wachaka na kodi kotenre kod filing tax returns. Nang meni ber mar mondo mi ng'ato chwal ripod osuru mare? Achiel, en chik dwaro ni ka mwaka achiel oserumo, kaka koro sani wantiere mwaka mar 2025, nitiere gik manotimore higa mokadho chakre tarik 1 dwe mar 1 2024 nyaka tarik 31 dwe mar 12 2024. Koro chik mar osuru dwaro ni ka thuolo ma kamano oserumo, to bang' dweche 6 bang' giko mar thuolono, tiende ni bang' dweche 6 tok tarik 31 dwe mar 12 2024, ng'ata mondik man gi gimiluongo ni pin, obro lero gima pin no en. Ng'ata man gi gimiluongo ni pin mar osuru, kata dho ngere luongo ni KRA pin, nyaka duok gimiluongo ni return. Koro achiel ber mare en ni i-comply gi gima chik dwaro, ma bende biro konyi, kendo biro konyi gimiluongo ni fine mano winjo bed ni nyalo goyi kiseduoko return no, koro fine no okiyudi. Mar ariyo en ni owinjo bed ni iduoko return no mondo ibed compliant. Bedo compliant tiende ni iluwore gi chik. Bedo ni iseduoke nyalo mi yud certificate mari mar tax. Certificate no konyi e yoreni mag ohala, nyalo konyi e yoreni mag tich, nyalo konyi e yoreni mag wuoth, nyalo konyi ka samoro amora midware, kendo en gimidwaroga sa midware. Samoro intiere wachni moro mochuno ahinya, achiel kuom document mineno ka ing'iyo en tax compliance certificate. Kata kidwaro wana weche mag tich, kidwano puodhi kata gi IEBC, kata kidwaro ringo mondo imany piny, many telo, kata kidwaro ofis moro amora, mano achiel kuom document ma bende nyaka ichiw. Koro dwaro ni mondo kapok iyude, ibro dwar ni mondo i-file returns ni. Koro en gima very important ni ng'ata man gi pin mondo file. Ok en dhano kende miluongo ni mane Nyasaye ochweyo, nitiere bende dhano mochwe gi chik miluongo ni non-individuals. Onyalo bedo company, associations, cooperatives, societies, jogo te bende ibro dwaro ni mondo giduok returns gi bang' dweche 6 tok ka period